Kosure ni penj makipsea kod kejesea odonjo odiochieng' mar ariyo kawuono ka jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok notelo yepo mar kontena moting'o penj e apisi mar jalup komishona ma Ngong Kajiado. Bitok wacho ni kata obedo ni nitie chochni e senta moko mag penj odiochieng' manyoro e kinde manyo penjno ichako, migawo no osetimo duto madwarore mar ni jopuonjre duto otimo penj maonge ng'ikruok moro amora. I'm happy to report that so far, so good. We are on track on matters examination. And I want to say that I want to thank all our stakeholders, including center managers, invigilators, for the smooth delivery of day one examinations yesterday. Today is day two for KAPSEA, KAJASEA, and we are confident that the process will go smoothly. And we have asked our stakeholders, our sub-county directors, our county directors, to ensure that they do their best to ensure that we deliver a credible exam. And from the look of things, we are on track in as far as this delivery is concerned.